Midhiero podi medo luwo jatend piny William Ruto bang' riwruok mar Okinde LSK kwedo okang' mar chuogo aput moyiedhi mar nono gope mag sirikal. LSK wacho ni nono gope mag sirikal mamalo kod mago mag kaunti en tije janon buge maduong' mar sirikal kata Auditor General. Jonon weche mag siasa bende oketo kiawa ewi chenro mag jatend piny mag duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo e chulo jotije mage osara kaachiel gi tayo tijene. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jonon siasa kod telo wacho ni yo maber en duoko piny kwand jotend migepe nyaka 14 kaachiel gi dino rode mag kwalo pes jopiny. Motelo ne twak kod rowere mag Gen Z e mbui mar tudruok mar X-Space, jatend piny William Ruto ne opedho moko kuom okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo osara kod tayo chenro mage. Moko kuom okengego ne gin ketho bad migepe 47 matimo tije machalre. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Professor Maxwell Miawa kata kamano wacho ni yo maber mar duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara en duoko piny kwan mag jotend migepe ma ema muonyo omenda ma kore lach ma ok bad migepe. Ker maduong' Ruto duoko jopiny mokwongo gima onego tim oduok duond migepe piny kwa 11 magibedo 14 mondo minister ka minister obed gi tije kong'ero yiere gi jopiny kendo tiyo ne jopiny e yo makare kendo yo madwarore. Nikech gima duong' ni migao ka migao, ministry ka ministry nigi budget ne. Ka gin 24 gikawo pesa mang'eny moloyo, to ka gin 14 gibiro kawo pesa matin. Nikech kata msara ma jogi chamo ibiro no office minister kanyo minister kende kata mana jagoro mongirore chamo $1 million. Kowuotho kodhi e pinje maoko kodhi timo tije mondike iyudo lijing achiel ichule kata $100,000. Manyiso ni sirikal ketho pesa mang'eny e weche manono kabisa. Le mar jatend piny bende ne olwar ne apisi mar min od jatend piny, min od jalup jatend piny kaachiel kod min od ogai mar jotend migepe. Profesa Miawa wacho ni yo machielo mar duoko piny omenda ma sirikal tiyogo en dino rode duto mag kuo mar omenda mag jopiny kod apisas mag sirikal. Ketho pesa mag jo sirikal iyudo ni kaka an kondika tich tadhi kata training Mombasa tichaki ichula tija to tija mondika michula msa chaki ichula nang'o. Mar adek mondo mi jotij piny mar Kenya kaka dakteche otiye yo makare mondo giwe tij sirikal ka gidhi tiyo tijegi, omed jotij sirikal msara mondo joti gi chuny achiel. Magi yore mang'eny manyalo wacho sani ma wanyalo punguza go mahar garama ma Kenya. Lakini gimoro ni kia golo pesa matin manyo odhi miyo first lady mar jaod ker, jaod jalup ker, jaod cabinet secretary mago pesa matindo. Mano yudo ni tokenism ok nyal konyo jo Kenya. Wadwaro ni garama mar piny odog piny gi bilion 400 kata 500. Duoke piny gi kiwango mokalo maduong' rang'iny mamalo. Kit kaka sirikal tiyo koda pesa. Adiera ka wacha adiera makende. Kenya ka kwa keto austerity measures kwa ng'uko kaka sirikal tiyo gi pesa wanyalo kano mwaketenge bilion 500 higa ka higa. Mwabed kata gi gimiluongo ni surplus e budget. Ka Kibaki notime pesa man wachoko 95% mane pesa ne choko sirikal ne nyalo timo kila kitu. To mara ma pod wachoko pesa ni to pod wachoko olo moko. Pesa gi dhi kanye? Ng'eny pesa gi dhi e tich marach kod pesa. Budget manigi migepe mang'eny mopogore matimo tich achiel. Chenro machielo ma jatend piny William Ruto ne en chuogo aput moyiedhi mar nono gope duto mag sirikal. Okang' ma kamano oseyudo kwet kowuok kuom riwruok mar Okinde pacho kae LSK mawacho ni tich mar nono gope mag sirikal mamalo kod sirikal mag counties
en tije non buge maduong' mar sirikal kata Auditor General. Ker nodhi oko mar chik kuom chuogo aput makamano nikech chik katiba under article 229 subarticle 4H wacho ni tich mane ker ochuogo na aputno already Auditor General ema onego bed ni time. To nitie case mane file against Trans Nzoia County Government and the High Court Constitutional Petition number E003 of 2023, Kevin Otieno Ndago versus the Governor, Trans Nzoia County, that is His Excellency George Natembeya and 15 others. A case ni nena challenge decision mar county government kao teko e lwetgi mondo giket aput mar audit the county government. Court no yie kodwa mochiwo judgment in our favor. Kawacho ni county government onge teko mar loso aput makamano nikech mano teko ma katiba omiyo Auditor General. And the same thing apply to the national government. Omiyo ker onge teko mar chuogo aput makamano. Chiko koyiene. Okil Kamaloka Kevin Ondago lero ni jatend piny onge kod teko mar chuogo aput mar nono gope sirikal ka owacho ni onyalo mana ndiko ne Auditor General mondo ochiw ler kata rito Auditor General mondo ogol report mare. Gope ma Kenya nigo nitie office mar Auditor General. Onyalo ndiko ne office mar Auditor General, but katiba wacho ni Auditor General 6 months after the financial year, the end of a financial year, onego bed ni Auditor General chiwo report ne parliament. Koro ker nigi namba achiel yor ariyo. Onyalo ndiko barua ne Auditor General mondo miwa report modwaro no. Namba ariyo, orit Auditor General ochiw report mare for the last financial year parliament within 6 months nikech financial year no mana dwe mokalo tarik 30. Koro Auditor General pon time between now and the 6 months mar chiwo the same report mod o constitute ne committee mowacho ni. Omiyo pod wan gi thuolo onge gimo osekethore. LSK medo lero ni tiere komiti motelne kod Auditor General kod migawo mar omenda mane ochuog mar nono gope sirikal mamalo kod sirikal mag counties kendo ichulo osara. Okang' machielo mar kumo jotelo moyier kod apisas mag sirikal dhi goyo arambe bende osenyuolo paro mathoth e kind jopiny. Profesa Miya wacho ni mano paro madhi duoko piny Kenya chien ka ojiwo migepe mag kedo kod mibadhi mondo ema onon jotelo mayako omenda mag jopiny. Chik moseketi mang'iyo weche mag lal pesa mag sirikal to gi migepe mopogore kaka anti-corruption DCI oti tijgi. Jopiny bunge ng'ato nogo madwa konyo jopiny gi chunye odhi okony jopiny gi chunye, lakini kiko gol pesa moro mwang'eya ni pesa migolo ni to kata in ionge go ofukuni ma pesa mikwalo ga moro. Mane gima onego koro otimre. Kik wabed ni koro watamo wabunge, watamo minister dhi go arambe. Mano wabiro dok chien kabisa nikech king'iyo adiera iyudo ni skunde wa madala ka wan wasome gi skunde mag arambe mana jopiny manogero gi chunygi. Koro ka idang' itamore jopiny kik dhi ger, jotelo kik dhi ger, nyithind wabiro chomo nade, wabiro gero osiptende wa nade. Lendo mar jatend piny ne obiro bang' jopiny goyo nduru bang' ja od bura ma Kapseret Oscar Sudi golo solro mar omenda maromo $20 e arambe e giko jumbe 2 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend rowere